Robi. Kwa mbele ni arita oketi motegno ya alwora mar doho ma Milimani kama bura dhi e nyime ewi yiero mokalo. Kinde kod ji mamoko duto madonjo e doho no imenyo malong'o mar neno ni onge ng'ama buono chik. Judith Omondi miwa ler. Saa adek e wang'o nyango, okinde, jofwambo, jong'ad bura duto riore mar chako odiechieng' mar ariyo mar winjo bura mane ochwal kod ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga kod jalupne Martha Karua e nyim doho maduong' mogik. E kinde ni, obila donjo kod arita mager. Duto koriwore kod chukdar timo ne ji peksen ma itimo nyaka kod guogi molonye ng'weyo gik ma ok opuodhi kapok gidonjo mar winjo bura. Oko mar doho mar Milimani kuma iwinjie bura, bende nitie jopiny ma ok oyienegi donjo. Gichwalo ng'ur margi ewi gima omiyo obila otamo gidonjo mar winjo bura madhi nyime. Nimekuja hapa kusikiza kesi ya baba ambaye ni baba Amolo Odinga. Lakini nimekatazwa kuingia nisikize kesi. Sasa mimi nauliza, kusikiza kesi iko na ubaya gani? Siniruhusiwe tu nikae na nisikize kesi inaenda namna gani? Gimomi abiro neno bura mar baba gini litnwa nikech en chakre chakre 2013 jaduong' ne kwalo. Ok adwa neno TV nikech adwa TV, ok adwa neno awon giwang'a winj kaka iwacho gi ita. Ema wuoro ang'o miyo kelo arita mang'eny ma ng'ato ok nyal donjo, mager ok nyal donjo. Nikech aweyo kawuono ok adhi chiro na bia winje buch baba. Oko mar doho ni ma Milimani, wuotho mar jopiny odok piny. Obila luorore koni gi kocha, kendo giduto gichiko itgi mar winjo wach manyalo rocho arita e alworano. E rangach mar ang'wen mar doho ni, chenro mar kwano mbulu e kuonde go ombulu 15 mane doho ng'ado ni onukono mag gi dhi nyime. Nyinge mag okinde iluongo. Madam Juliana Cherera, we have Annington Amon. Ji ma oyiene gidonjo osedonjo kendo obila mag arita golo chik mowinjo lu. Kweno dhi nyime maonge rochni moro amora. Kwe okwako hema. 84. Karan mar bad migao mar doho Anamadi nyicha oyango ni doho ma Milimani ok nyal ting'o ji duto manyalo bedo gi gombo mar winjo burano. Ne okwayo jopiny mondo lu burano kokalo e mbui, nyaka londo kod wang' jowi mekgi. Kwe kod arita osenenore nyaka nyichak winj burano kendo obila mawilore kinde ka kinde igeno ni biro chwalo arita makare kar winjo bura go madhi nyime Milimani nyaka tarik 5 kuma ibiro ng'adi e bura kotudore kod yiero mane otim tarik 9 mar dwe mar 8 e pacho kae. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi.